Maranya kwa Ramogi ni Rio Makare, wanbe waikore gi weche manyien mag migago, mabiro ni kowuok e Ramogi TV e sechegi mag saa 7 mokwongo. Thuond weche. Nyathi ma jadweche 7 ringre olal e kar kano ringre e osiptal maduong' ma Nakuru, Katen County no osechako timo nonro e wi lal mar ringre no. Gik moko moket ni boundaries mang'eny gi owe buogo ji. Wang'eyo joluo ma Kenya gi ma Tanzania kel kitapande no pile sani ibro neno ka ji nigi kitambulisho. Moko kuom governors osiro chik manogol gi jatend piny William Ruto mayiene jopiny kawo opande ma ok ong'i obok ma osebed ka irango e kinde kawo opande. Jatend piny William Ruto otelo ne jotend pinje mamoko e romo e piny Tanzania mokelo kanyakla riwruoge mag EAC to gi SADC e kelo kwe e piny DR Congo. Arwakini machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. E kaunti ma Nakuru, familia moro koro dwaro ratiro margi ka gidwa ng'eyo kama ringre nyathigi ma jadweche 7 nitiere tok nyathino wito ngimane tarik 3 dwe mar 2 higani e od thieth maduong' ma Nakuru kama noyude thieth. Ringre Mercy Chepng'eno notere kar kano ringre e od thieth ma Nakuru wuok tich. Obila mag okwach kich mag tesend obila ma Nakuru West osechako timo nonro e wi lal mar ringre no. Joyce Oduor miyo ler mathoth. Lit mar nyathi ng'ama ong'eyo en min gi monyuole. Sharon Saidi, miyo ma jahigni 28, ok nyal pando lit ma owinjo tok tho mar nyathine makayo mane owito ngimane ndalo 5 mokadho e od thieth maduong' ma Nakuru. Kata kamano, anyuola no koro lit ogore kuom gi nyadiriyo bang' fwenyo ni ringre nyathigi Mercy Chepng'eno olal e kar kano ringre ma od thieth maduong' ma Nakuru, kama ne gibiro golo ringre no midhiambo manyoro mondo gitere e kar yweyo mare mogika. Mimi nilikuja hapa siku ya Jumatano nikijua nakuja kuzika mtoto Mercy siku ya Alhamisi. Ilipofika jana siku ya Alhamisi tukaambiwa tufanye kila kitu, tukanunua jeneza, tukanunua nguo. Wakasema mtoto ni mbaridi sana, atolewe nje kwa fridge, akuwe na joto, alafu sasa baadaye ndio tutamvalisha nguo kwa sababu ni ngumu kumvalisha. Nikamwambia lakini unajua tunasafiri kwenda Bomet. Akasema ngojeni kidogo. So mara ya pili kutoka nje wakatuambia saa hizi sasa tunamvalisha mtoto nguo. Tukangoja. Baadaye tena wanatupatia hadithi tofauti, watuambia mwili wa mtoto tena umepotea. Anyuola mar Mosenindo Mercy mosedake gweng' Makaratina Nakuru kuom thuolo malach en anyuola ma pod tin ka wuon mare gi min mare duto onge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. E kaunti ma Bomet korgi Daniel Kipchirchir, wuon Mosenindo Mercy kama ne gichano iko, chenro noserumo kendo ne irito mana welo. Hema kod kombe mag welo nosechan, ka chiemo bende nosetedi, ranyisi ni pok ne giwinjo milome ni ringre Mosenindo Mercy, nyathi ma jadweche 7, olal e kar kano ringre e od thieth maduong' ma Nakuru. Tulipatwa na mshangao kubwa sana kwa vile mtoto wa huyo Daniel Kipchirchir aliaga, na jana tulikuwa tukitayarisha kufanyia mashishi hapa. Vile umeona mahali tumepanga kila kitu, hata mahali tungesika mtoto. Korkaten County ma Nakuru kokale migao mochung'ne weche thieth e county no gisechako timo nonro mar yango adiera mar wach kendo ibiro kawo ndamo mager mar chik ne ng'ata ma ibiro yud kod ketho. Joyce Oduor, Ramogi TV. Governors manie kaunti ma wuok e tong' mar piny Kenya kod pinje malibamba sani koro siro chik manogol gi jatend piny William Ruto mar wito okang' mar goyo kogno bok ne jodak makono ma dwaro opande kaka osebed kitimo e kinde mokalo. Mairi okelo eromo manokelo kanyakla joket mwandu e gwenge ma Nyanza ne gitielo ni okang' makamano biro neno ni kwan oganda omedore e counties go, ni machielo no osebedo ka thiro weche mag kawo opande. Kaunti ni wan dhano 1.3 ni to kikwano jok manyalo go ombulu 394 mano walo.
bedo maonge kitambulisho mai political right, mai ratiro mar timo gigeni mag madwaro kata mana yawo account kata mana donje group mora mora. Omiyo jothurwa osebedo ka onge gi haki. To iko nini? Ki in Migori County, jokuria kate ng'enygi ni Tanzania, Kenya be gintie. Iko nini? Joluo ma Migori ema nitiere Kenya te mantiere Tanzania. Gik moko moket ni boundaries mang'eny gi owe buogo ji. Wang'eyo joluo ma Kenya gi ma Tanzania, kel kitapande no pile sani tibro neno ka ji nigi kitambulisho. Hata mkiwa kwamba mnaangalia kwa makini, angalia hesabu ya watu saile wanahesabiwa na wale saa ingine huwa tunasema registered. Utapata kuna tofauti kubwa. Sasa unashindwa hao watu wengine ambao wako zaidi ya miaka 18 ambao wamehesabiwa saile population inafanywa, lakini ikija sasa kuwa accounted for hawapatikani, huwa wanapotelea wapi? Ni kuonyesha wengi wamenyang'anywa uraia wao na haki yao ya kuweza kujisikia kama Wakenya. Kwa hivyo hii agizo ama ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba hata zile counties ambazo ziko katika mpaka tuweze watu wetu kupata vitambulisho. It is unfortunate that we have had people who are old but without IDs because of the issue of vetting. So it should not be seen in any other perspective. It should just be seen in a perspective that we are reclaiming our population because we believe that we have enough numbers as people of this region as opposed to other regions. So we just wanted to support that directive, we want to support that move, and to urge our people now to register in numbers, get IDs so that we have proper numbers come 2027. Jaod bura makathiani Robert Mbui okwayo piny owacho ma pacho ka mondo chak timo nonro mag buche mag ndhicho kachiel gi nego jo Kenya minego aoyaye komedo ni timbe makamago nego bed ni rumo chutho. Mbui oyango ni ok en gima kare ka jopiny teko bang'e tiyudogi ka githo. Omedo ni thoth oganda manoteki gin jogo eko mane chiwo pachgi kaluwore gi weche maricho mosebedo kadhi nyime pacho ka. Noloso e sama nochiwo bas ne sikund secondary ma Kinyau e kaunti ma Machakos. Tuache kuua uzazi wa Kenya hii. Watoto wameuawa wengi sana. Watoto wameuawa sana. Ni aibu kwa nchi kama yetu. Tukiona watoto hata wajafikisha miaka 30 wakiuawa kiolela. Ati makosa ya watoto ni kuuliza maswali. Mnanunua bunduki na pesa imenunuliwa na wazazi. Mnatuma watu ambao wanalipwa mshahara na pesa imelipwa na wazazi waende waue watoto wao. Mnafikiri wazazi wanasikia vipi? So mimi nataka kusema hiyo mambo ya kushika watoto na kuua watoto holela igome, Kenya isonge na mbele. Sirikal kaunti ma Homa Bay odonjo girimiti gi bengi mar Equity mar jiwo dongruok e kaunti no kokalo uchumi mar nam gi pur. Kanoloso romo madhi nyime mokelo kanyakla joket mwandu e gwenge ma Nyanza, Gavana Gladys Wanga oyango geno mar bero pur e kaunti no kaluwore go girimiti makamano. In the landscape of the blue economy, we will be working with Equity, our beach management units, other private sector, our communities to promote investment in the blue economy. Second is on the area of agriculture. And Homa Bay, as you know, has prioritized certain value chains, being fish, cotton, as a very highly prioritized value chain. So we look forward to working with Equity Bank and our cotton cooperatives. Equity Bank Kenya has a balance sheet of 1 trillion as we stand today. That gives us the financial muscle to do a full value add across farmers. So we'll start with financial literacy, which is important for us. We are looking to do trade connections between markets within the country and even out of the country. Jopuonjre 68 masome skund secondary ma St. Thomas Aquinas e kar chung bura ma Mbeere South e kaunti ma Embu yudo thieth osiptande mopogore opogore bang' chamo ring'o mar wich dhiang' ma ichich ni nigi kwiri makech.
Jopuonjre go ma jo klas 12 nochako ywago ich kach kod diep e kinde machuok bang' chamo chiemono, gino mane ochuno jopuonj mondo rang kodgi ute mag thieth mapiyo. Japuonj maduong' mar skundno Paul Mwaniki owacho ni jopuonjre ma jo klas 12 go kende ema ne midhiero ma kamano juko, ka jopuonjre mamoko to ni kare, kendo omedo ni gichich ni kwiri ma kamano nyalo bedo ni noyudore e kinde ma loso ring'ono mar wich dhiang'. Ginyiso jonyuol ni kik bed gi kihondko kaluwore ni jopuonjre yudo thieth makare. As at yesterday, we are now complaining of those who had taken meat, the red meat and the intestines on Wednesday. But today at around 5 a.m., I was told that some 11 students were complaining of stomachache. I rushed them to the nearby hospital, WAMS, which is a private hospital, and as they were being attended, another group of around 30 to 40 students, they joined us, and then I realized that the number was overwhelming that private hospital. Nilifurahi kwa sababu tuliweza kuwahudumia wale watoto wote isipokuwa 3 ndio tumetuma kwa referral pale Embu level 5. Officers wangu wa public health pia wameshinda huko kwa shule na wameanza preliminary investigations to ascertain the cause ya ile shida ambayo wamepata. From the preliminary investigations ambayo nimepewa saa hii, wanasema the handling was not very sanitary. Riwruok jodongo mar oganda Jomeru mong'ere kaka Njuri Ncheke owuok oko mar chung' kod Ogai Mado Martha Koome e wi chenro mar dwaro thiche oko e apisi. Giwacho ni paro mar thicho Koome oko e apisi en siasa, kaluwore ni duol mochung'ne rango tije bad migawo Mado Judicial Service Commission pok oneno richo mar Koome. Njuri Ncheke koro kwayo jatend piny William Ruto mondo ochung' kod Martha Koome kendo miye picha maber mar siasa mondo mi okonye thegore kod joma dwaro thiche oko. Jotelo go kotelnegi kod jodongo mawuok North Imenti owacho ni giyie kawo chwat makar Martha Koome ponono ni nitiere richo mosetimo. Giwacho ni thicho oko Martha Koome oko mar apisi onego olu chik kendo katiba kagilero ni ok siasa magiwacho ni geto ketho nying Koome. Tungeomba sisi tukiwa wazee, kama kuna maneno yoyote inafanyika ile Chief Justice amefanya, aambiwe kuna makosa amefanya na sheria ichukuliwe vile inatakikana. Na kama sisi wazee tunaweza kuitwa na hata na president mwenyewe, tunaweza kukaa chini na hii mtoto yetu tumwambie Martha, serikali ifurahi na watu yako kwa sababu ufanye ABCD, na serikali ingetaka hiyo mambo ifanywe namna hiyo. Kama kuna makosa yote amefanya, sisi kama wazee tuko tayari kupigwa viboko yake. Kuwe na separation of power kama vile katiba yetu inasema. Siasa isiingilie mahakama yetu kupitia Martha Koome. Hiyo ndio tunakuomba Mheshimiwa Rais. Jotije 200 e kaunti ma Kajiado mosebedo kati e bwo migawo mar thieth mosebedo kisiro gi tend piny Amerika USAID koro nyalo buonjo bang' tend kaunti no singo mar miyogi tije e kinde ma jatend piny Amerika Donald Trump ochungo kony michwalo kod kuonde mane gitiye. E kinde motwak gi jopiny e gwenge ma Delal Kut mayudore e kaunti ma Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku oyango ni chungo kony makamano biro thiro migawo mar thieth kaluwore ni kwan mamalo ma jok mogeno kuome pachoka. Ole Lenku okwayo governors ma pachoka mondo many yore manyalo reso jogo mane tiyo e riwruok mar USAID masani nyalo lalo tijegi, konyiso jopiny ni kik bed gi kihondko moramora. Kwan jo Kenya mathoth oyudore kama tek bang' tend Amerika chungo kony ma gisebedo ka gichwalo ne migepe mopogore pachoka. Wale wafanyikazi wote wa kaunti hii ambayo wataathirika na hiyo maagizo, msitie hofu. Kama taifa, kama kaunti, tunazungumza ili kuangalia namna kupitia bajeti zetu na mipango zetu naweza kuaccommodate nyinyi ndani ya serikali, kwa sababu tunatambua sehemu kubwa ya afya. Sehemu kubwa ya afya inabebwa na hiyo ufadhili wa USAID.
Tutazungumza kama Council of Governors, kama serikali ya county, kama taifa, kwa sababu msaada ambayo tunapataga kwa afya kupitia shirika hiyo na ufadhili wa Amerikani, ni vyema kama serikali zetu tuchukue jukumu ya kuchunga afya ya watu wetu na kulinda ajira ya watu wetu. Kambi mar View Travel oyangi kaka kambi maberie moloyo e chano wuodhe pachoka e mich mag kembe masiro limbe pachoka higani manobagi e kaunti ma Nairobi. View Travel oyudo loch makamano e piem mane yetek mokalo ka piem makamano noywayo kembe mohewa 5,000. Mich makamano ni chiwo ne kembe, migepe kaachiel kod oganda mopogore opogore mosebedo kasiro kendo chwalo weche kotenore kod bero limbe e pachoka. E kinde ma View Travel hingo nyasi makama, gisingo ne customers magi ni gibiro medo bero chenro mag wuodhe e thurka. We are very happy actually to have won. It has shown our dedication to our corporates, and we thank them actually for voting for us, being with us and working with us this journey. For us to even be recognized, this is because the market, you, our consumers, told us you want us to do this for you, you want us to show you the world, and as View Travel, that's what you're doing, and we're going to do it more. We have amazing packages this Valentine, we have amazing packages over March for Women's Day, in Women's Month, we have amazing packages over Easter. We have so many packages coming up. Tourism is a key pillar of our economy, contributing significantly to the GDP, employment and community development. Beyond the numbers, tourism is about people and experiences. Kako okang' mar kedo kod njore, tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod kido ma ok ni kare, rowere moko mawuok e kar dak ma Lucky Sama Nairobi oriwore ma jiwo mich mopogore opogore ma gin godo mondo mi okonygi e yudo nweng'o kod loko ngimagi manyime obed makare. Chenro no moyangi kaka Lucky Fest chiwo thuolo ma jiwo mich mopogore ne rowere ka mago gin mich ma gin godo kendo konyogi e yudo omenda kokalo e nyisruok mag were ma gin go. Kaluwore kod Victor Ochola, chenro ni kod jolony mong'eyo tuke mopogore opogore ka nyisruok ma kamagi bende konyogi e yudo thuolo mar dhi nyiso were margi e pewe. Rowerego wacho ni kokalo kuom Lucky Fest gisebedo kanyakla ka giloso riwruoge mamoko mag konyo oganda e ng'eyo weche mag tuoche mag paro kod obwongo kaachiel kod yore mag kedo gi lwenje mag udi e kit chwech. Through hii festival kuna ina discover untapped talent. Unapata leo mimi niko pale nita model, kuna kijana mdogo ataniona nime model atafurahia. So hata yeye atataka kufanya the same. So through hiyo unapata vijana wanaacha kuwa idol, wanaanza kupractice practical life skill lesson. Mwingine atakuwa mwanamtindo, mwingine atakuwa actor. Na hii foundation imesaidia watu wengi kama venye Mwesha amesema, imepeleka wengine shule wamemaliza. Hii ni event inaleta vijana pamoja, itaonesha vijana at least MCA wao anafikiria mambo ya youth, because mostly hapa Lucky Sama unapata kuna gender based violence ya youth, kuna drugs abuse za vijana hapa kwa estate, kuna mambo mingi, young ladies unapata wanaingilia mambo za usherati because hakuna mtu akuwa nature. He has also helped us in finding our talent that was hidden. Actually, I'm a participant, and also I would like to congratulate Ringo's Foundation for helping me know how to contest, how to have confidence, and also the foundation has helped us in knowing our talent. Jagoro mongirore migawo ma jotije sirikal e pachoka Amos Gathecha oyango ni sirikal dhi nyime gi keto e chenro yore mabeyo mabiro neno ni jogo mosedhi e rutaya oyudo omenda magi magaheri mapiyo. Gathecha ne wuoyo odiechieng' manyoro e kar tiegruok mar Kenya School of Government e bure Nairobi e kinde manoyuoro e nyasi mar go oriti ne moko kuom jotij sirikal mane dhi e rutaya. Gathecha nopuoyo
gi kuom maino mane giketo e tijino mar neno ni jopiny oyudo kony makare kendo kwayo negi hawi maber e kinde ma ginie yueyo. Kaluwore gi Gadecha, tieko keto e tim okumba mar thieth mar SHA biro reso jo Kenya weche mag thieth ahinya to jogo manie rutaya. Your collective years of service represent an extraordinary commitment to public service. Each of you has played a unique role in our journey, whether through your leadership, your expertise, your ability to solve problems, or your unwavering commitment to excellence. You have helped us overcome challenges and achieve milestones. I urge you to approach and embrace this new chapter with optimism, resilience, and gratitude. This can be an opportunity for personal growth, reinvention, and new experiences. The things that government has started are good things. It's only that we have become a very negative country. If President Ruto will never be remembered for anything, he will be remembered because of SHA. I can tell you for a fact. SHA only. What are the housing? No, SHA is going to be a game changer in this country once it rolls out in its fullness. Umedo neno kendo winjo weche manyien kowuok e Ramogi TV e chenro mar Migago en thuolo mar kawo yueyo kapok adhi e yueyo. Aneno ote kanyo ni waneno maler kendo moro wa Kariobangi North Market Stall number 456 kawan gi Roso Yamo Morin Adhiambo to gi Ros Nyagobado mano jo Odundo Mtukubwa size ndogo. Kaeto machielo benda aneno kanija ka Black and Pascal Olajo kod Pauline Pascal wapuoya ahinya wach sirikal mar kawo ID e boundaries kawantiere ka Bondo Nyasore School. Owacho ni ni wapuoya ahinya gavana marwa Gladys Wanga bende kuom okang' mosekawo. Nyakwara Mogi yiena mondo adhi e yueyo aduogo bang' thuolo machuok. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Geso kangeso saparga chel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV.
up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Gol mar jatugo Harry Maguire dakika ma 93 nokonyo Manchester United loyo klab mar Leicester City